penji. Linda chengiyo ko chakre kara. Eno siep. Siepni. Lindo siepni mai nyoro ka nyoro. E ka nyibiro dala ka ni lindo siepni. Mabiro ne mama ki siep. Nimbi noma. Ikwayo minjego bigo muno bi muno inango makitem. Ado nyaka asol bwana pana na nyapo gai. Ajo sumudi siage ni gitu. Oke wai sama gitu kau cokro. Mo boga jadolo ke cokro. Ni parah se kau cokro. Cokro ka yen kaka jadolo mani kuma loke daya. Cokro ko ki kau gini pango ya. Kurang ngoma dia lu. Cakit atem na ni gilinda no. Umara nyako. Ibro ngenya nu godalani. Achaka yige nyako malinda. Ya juo kwangu. Kise menyarodi chimujul nyati machal kol wewe mara. Mabi. Muskode ya. Muslang. Omboto manyo era ma jo pinyo geno ni. Jo peng bukore nego to ko biro kan en buk siling 100. Ango binisa. Omboto mapuka dagu kata dua cha uchieli hawa maye. Nyara. Kidong kendi. Omboto no nyisa maber ni nya game to ka to kata kapona ungi to kiksandri. Na game kibro sandri ka una ku kibro sandri ya nya game ya. Kibro sandri we yuak. Iwa kitemia merima ya. Nya game kidong no anti nya game. Jaru ntie. Omboto to kata kapoka kelo. Karnya sana no pangu gini ya. Omboto no nyisa ji. Jaru bai. Jaru. Pot nani? Jaru. Omboto. Techia. Omboto. Omboto. Omboto bila muli ya kwani. Omboto. Omboto gema. Bila muli ya kwani. Karango motimu. Angomo timore. Azero kamano. Omboto jatini. Angomo timore. Omboto gema dia kwa mama. Angomo timore. Omboto. Newe mula. Jarum.
Nasa nisika karangona weni jora. Yana mirima tu. Nyiso pok ninyisa ni wewe. Mirima mane muketi ikwako jaode ngato ka chieng pok odonjo kata ode. Na inwe mula. Jaodi manyien cho we mula. Boto. Di mul jaodi masani edu jaodi manyien. We mula. Samora neno ng'ama. Boto. Were ya in jaodi manyien cho. Kikil mul kata lawe. Mama ngomo timore. Jeyar otimo ngo. Ya wadong madhe an makwanyo piny. Ikwako jaodi ngato kata ka chieng pok odonjo ode. Omboto en mirima. Kikichaki mula. Kata gik ma wacho wakia. Jaodi cho. Jeyar otimo ngo. Ya biro yuna mane chiro ka uso. Ya biro isa ni jopengo negi ne siling 300. Bwana, an jopengo nega. An jopeng nyalo ju kata an ekip joge mag wengni. Yani Wachina dier. Ini mafayo. Ne we penja gigo eko. Kaw jaodi cho. Kikichaki penja finance na. Kadwari kabisa. Boto. Iwinjo gima Jeyar wacho wiya we mula in. Kadwa weche manono. Radebe. Iwinjo gima madhe wacho. Jeyar ne wuonda an adier. Awinjo ni Jeyar wacho ni tho. Jeyar wacho na tho dumi. Mark words go. He. Adwa ni mark weche go kendo adwa ni Jeyar ni mark gi wiye mi twe wiye gi wiye. Mama ema kelo nwaga weche gi. Koro we watigo. Yawa. Adwa ni mark gi wiye we mula in. Iye wi Jeyar go tiliere ge wiye. Omboto. Bwana kijana dhi yie. Pero same goye ti goye in plural. Mama ne in kisekelo in be mikelo nwaga tije ge. Kisekelo tich to we mondo koro tich otire. Radebe kikutim kaka notimo jabucha cha nyathi. Jabucha nopako. Kendo ketho chunya mag injili mana. Jabucha nopako mawang'ni. Omboto, Omboto kapok anege. Hey. Ani be koro ketho na kata kuma na dhi landi chi. Okanyal dhi. Nikech Jeyar. Bro bongo. Radebe. Dang mirima go kama ne miriambo. Kendo gima timore. Mano wena, odhiye. Kaw notes kuma dhi. Kaw jaodi manyien. Ire ya omera nyawa. Mana yuaka. Anga to yuak anja nyagemda kaw dhi ko ka. Keto kara mokara muda mar dhi chaka kapo na dhi. Moto yathina seyo kudich ngima. To in kikibira jaodi cho. Kwa weche manono. Gimoro ni we nyagem to onge. Mbota kweri nono. Nyagem bikae. Nyaka dhi kodi nyaka dala. Jeyar nyapokre lando. Nyakuno kata kodunjo odi stimulal to kikibet gi wasiwasi because there is no difference odi pod real. Amoni Chieng Tich Ang'wen saa 2 gonus mar otieno wan e Lolwe Tv ka waneno Jadolo Omboto kete mana kanyo. Hey. Oh, baby, just sit there. Just go and sit there. How are you? I missed you. I missed you too. Wow, you look amazing. Oh, thank you. As always. You look so beautiful. What about you?
yani meeting go yani uziachangi nyuma. You don't let them behind. No, you can just see them. Where are they? You can just see them. You are kidding me. Oh my god. How are you, baby? How are you? How are you? Anyway, what do you have here? Oh, just go see yourself. How are you, baby? How are you? How is school? What are you eating? What are you eating? What your mama gave you? What is mama giving you? Pajia. Ice cream. Oh, that's amazing. Oh my god, you're so grown up. I see you have my favorite. Oh, I knew it. Just wait, mommy. Just keep quiet and wait. I want. Anyway, how did things go? Let down. How many ashata bila kuniambia? Iwe ama kata nyizo wadonidhika mo. Apana, imagine something really happened to me that night. Yeah, and in fact, my car was knocked, and I tried to reach you. Your phone was off, so I decided just to sort myself because I didn't know where you were. So, like seriously? Yeah, I'm telling you the truth. I'm not kidding. I can see you are a very good babysitter. Of course I am. Take another one. Take one. No, take one, please. Take one. Okay, maybe she's fine. Okay. Cheers. Cheers. Nyage. Ako marach. Ok baba u. Otimore nade? Dona siku ini kikidhi malo kucho chando baba. An kata mane mapok adhiye. Kara en ang'o? Baba be biro ga e simba ka dier. Baba ne kalo kae. Basto? Baba nyisa ni koduogo. Okodwa nena e dala ka obro ng'ola matindo tindo. Baba wang'adi matindo tindo. Baba gimang'e ga no rache. Baba ng'ega nok rache beti. Gimang'e no rache en mana arungu gi kidi kende. Mago di wach da yie kudi. Wach na nigi motimo. Baba kalo kae. Kasto baba yanya. Baba yanyina. Baba yanya ni. Atimo manyanya. Itimo manyanya. Jao da utimo manyanya. Baba wa. Miada kachila biyo. Baba ukane hapo. Woko. Ilunge ni manyanya donge. Ilunge ni manyanya. Erin kai. Yo. Erin. Kwa manyanya subiro. Erin. Can you imagine the last time we met? What happened? Venye tulienda huko kwa Kongo Jathum. What happened? Inya paro. Yeah, I can remember. What happened? Kaka ni wewe ama miwe asa uchikutino manivuki wewe ni. Si nikarudi kwa hao. Yeah. Baada ya kurudi kwa nyumba, Kama ndio gotimore. baba Joy nyisa na nenda huko. What do you mean nenda huko? Nenda huko nani? Nyati nikech adugo outlet. Ndogo outlet. Oda nenda huko. Ya kumia late. Wait a minute. Itemwacho ne okay kwa irusa kani wuke utikoso. Say kama Then akaniambia okay. Because you told me everything is okay. Yeah, nilimwambia pali naenda but I did not tell him that nipe ruhusa ya kutoka. I just told him that naenda kumeet na friend wangu Vicky. Sweetheart. Nigma timrenia. Ini ngama nitire giode and you have a family to take care of. Wapogore-opogore nikech I'm a single lady. I don't even have a kid nor a husband. Koro gik maitimogo ingini mondo mi ng'ato wuok kamano maybe okne winjoru before gimoro inano.
You see? Yeah, so nikech ng'ato kinyiso kumidhiye ok nyal behave the way mano behave mundo. Ka onge chwanyruok mano se chwanyore ka podi. Onge chwanyruok. En mana nikech adugo late. Na gimi wacho ni ati I have to take good care of him. My dear naongoja huyo mtu. Baba Joy arito. Kata dondruok moro ma dhako dwa dondore ni anene kata gi nyako. In fact, anyang'eyo no cheat on me to kapenje. You are misunderstanding me. Gima temo wacho niya. Ne ok winjoru kode. Maybe kane iwuok. Because a man cannot talk like that. Kane jaode kwae permission ni odhi kamoro. You see that? That's what I'm talking about. Yawa. Bingi karito ngani surely. Ngati manyalo chodo ni lakini kodugo ni you don't ask anything. At least sazile nimeenda kwa fan na friend wangu mbona sinipate hiyo opportunity. Am I a dog? Don't talk like that because you are making it feel bad nikech gima kore nene wacho ni dine anindine akao familia na mabedo godo kamoro achiel ma weche doko wuok mang'eny. You see that? Yeah, nikech oknen maber seriously oknen maber. Poka mi watch. In fact, I want a divorce. Nikech a whole. You want a divorce? Divorce? Korbannya no sebiru tadi. Jadi. Berapa? Apa itu nih ready? Mana? Ya game bukan ya, buka di kamera. Tidak deh. Babu bukan di kosan makin. Hah? Babu bukan di kosan makin. Bedanya yang nunggu. Lagi beti maluarnya ke korgi utalama mani lunguni Franco Wood makiadi manone jakanesa na ariwa rus Franco didi anja Jadolo Omboto personally ariwa Franco mokongo mara de Franco no baga gi rus ariwa more than 50 times ngata chiel yes ilungane Jadolo Omboto Chodani OCS OCPD PPO Inspector General Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know sir. CEO Marinyando Peteru Fellowship. Sana wuk mara keka CEO Marinyando Peteru Fellowship charge. Teacher day kwara do Lolwe TV. Sare genusu tieno. Yes. To sani be ngata maneno Lolwe TV teacher day. Sari oginusu tieno mano Nyando Peteru Fellowship ida kanisa na. Yes. Jadolo ni leave. Jadolo ni leave. Waiter, game na divai, yes. Iwachu gimingeyo kuso iwachu. I'm tired nakwambia. Ngani mia paro. Ngani mia paro ngani controller akeni an guok. Yani chalo guok moro mutwe. Kosa tu guok no endo inemi ikete samia one gi samiloro ni. Cindy. Do you know how lucky you are? Bingeo kaka ingi hawi marbedo gidi chuo. Wewe unataka kudivorce, you just want to divorce him. For what reason? Because of raving or whatever?
You want to divorce your husband? No, my friend, you're not doing good. You're not in my shoes. Ungekuwa kwa shoe yangu ungenielewa. I know that, lakini mano ken decision maber neno. Oken decision maber nikech ka an agombo ng'at miluongo ni dichuogo no. Adwaro for real. I'm not lying. Adwaro ng'at miluongo ni dichuogo no nikech dika tedo no. Osemona bedo gi kwe gi jonyuolna. Osemona bedo gi kwe kod familia ne, yani gimiluongo ni anyuola including jogwengo te osemona bedo godo. Then initiere ka inyisa ni idwa we dichuo. Ang'o modhi marach momi idwa we kamano? Fine, okay. Kara kidwa divorce. Kara ng'ongo nago koni wa. Wakete glass pinyo. Aaron wane wachno. Okawinje maber. Yani in serious inyisa gima kamano koso nango? Ijo. To dongi wacho no jogi. Koro ana kwayo mana ni ng'og nago. Wacho na dwa divorce. Ine mi wacho ni idwa divorce. Yes, nikech inyisa na ng'oge mondo amigo. Ere kaka tinga mi chura, like seriously? Yes, I can divorce him. But at least move on out them wingide, but not my friend. Walo. Mando to kikayudie. But baby, car. Oh my. Ready. To in kure bana masiritie ibezi kato kineri ni. Imoko chando ya makaka timu nga kikata gima tima bwana. Bana biya ne weche moko chando chunya ka bana ma ambe kura ol bana. Retane bwana. Ikitem niko kidwa ngwenyo wuoth mos kanyo endo reti bana. Jadolo